Kambi goyo punda mar shabiki.com ochiwo tangi mag pi e moko kuom sikunde kod kanise e kaunti ma Siaya kaka yor konyo e kedo kod nok mar pi kinde oro. Moko kuom kuonde manigi ochwale michgo oting'o sikund primary ma Oyundo, kanisa Catholic ma Ugambe kod St. Anne Sega mane oyudo tangi mag pi mating'o pi lita 10,000. Japuonj maduong' e sikund primary ma Oyundo Ramogi opako kambi mar shabiki.com kuom chiwo makamano mokoni dhi reso jopuonjre mosebedo ka mondo gokinyi ka dhi manyo pi e aora. E kanisa ma St. Anne ma yudore Sega, jadolo Fred Ogambi nonyiso mor ka jopuonj din e kanisa mar St. Lawrence Ugambe Jojo Mwanda bende koni kambi goyo punda mar shabiki.com en kambi mar adier. Shabiki.com bende ne ochwalo tangi mag pi ne maloyo sikunde 10 e kaunti ma Nandi. We have received 10,000 liters tanks from shabiki.com. I'm receiving on behalf of the schools in Nandi, those who will benefit. First of all, I want to thank BCLB, that is Betting Control Licensing Board, under the leadership of Dr. Jane Mwikali. We also thank shabiki.com for taking CSR activities seriously. Once the water tanks are installed, we are sure of clean and safe drinking water. So we want to say a big thank you. That is going to ensure that the students and the pupils who are going to benefit remain in school healthy. I would only wish to say that to the benefiting schools, we'll need to reciprocate this gesture by remaining focused and working hard. On behalf of the community, behalf of our schools, behalf of the church, we want to say thank you, and we continue collaborating with all our friends.